dog affect gi climate change to sane waneno ka wazunge ni gi interest mang'eny. Iwacho ni weche gi duto kama gitimore jotelo chopo maromo 20 mag telo mag Afrika kae gi romo. Geno mane mantiere Theresa? Geno nitie maduong' nikechma e okang' mokuongo mag pinje Afrika mondo wawache walose weche lokruok mar alwora mar lwasi. To mano tiende ni ka jo Afrika ochung' gi duol achiel to ero wanyalo yudo solutions magwa kendwa ma jo Afrika ong'eyo ni nyalo tiyo maber mondo olok Afrika mondo bedni wanyalo kata ka kor lwasi kethore to wanyalo neno kaka wabo adapt to wanyalo bedo resilient. Koro ka jotelo gi boloso gi duol achiel to wanyalo bedo gi geno ni kata ka pinje ma osedongore dwa donje e agenda wa to wachung' kanyakla to mano tiende ni duol achiel ni ema bo tero mbele kata COP28 mondo wa emphasize ni funds ma wadwaro mag wadwa tiyo go mondo olosnwa teko maler, for example, mondo be omiwa capacity kaka Afrika wabed gi technology ma wanyalo adapt go climate crisis ni tiende ni wabo yudo ka wan gi duol achiel. Iwacho ni sani Afrika obiro kendo wuo gi duol moro maduong'.